Tamalo 70 onego bed ni dhi recurrent expenditure. Tamalo 30, not less than tamalo 30 onego bed ni dhi development projects. Mano pok otimre ka luowa ka. Iyudo ka development projects tiyo ga tamalo 10, seche moko kata less than tamalo 10. Tineno ka mano wanene gwenge ka development maduong' onge. Onego bed ni governors wa gi MCAs wa temo mondo mi devolution 70% odhi kuma dhi 30% otima. Kendo ka tieko en ni vijende, mine gi joma nigi ng'ol bende pok obedo mainstream kata incorporated governance structure wa mane county maber. Iyudo ni kinde ka kinde kindiko ji tich ojende ok ndik. Kinde ka kinde kata kichiwo tenders 30% mano wach ni chiwo ne ojende cha ok tim. Koro onego bed ni kata moving forward onego mainstream jogi ojende wa, mine gi joma nigi ng'ol. That governance structure gimbe gin gi ideas manyalo konyo, gin gi paro manyalo konyo, but chutho county assemblies wa otime tiji mar oversight. Ka gitimo oversight maber to wabro konyre. Erokamano se Okumu. Philip Ande, wach mari mogik ka watieko. Are dakika achiel gi nus. Erokamano Cleophas. Ne jothurwa sana governors matiyo gi deputy governors. Omiwa nafas mar improve ngima jo Kaluo. Mokwongo en ni nafas mora